mar ndara. Yes. Ni kuwuoyo gi dhogi. Yes. Ni jokama umiye tich matek nang'o. Alondo pinje mamoko aloso osiep gi jomoko mar manyo kura ma 2027. Yes. Duno kundikuru. But ing'eyo ni kata an personally kadhi dalawa Kanyagwal kacha. Sama pok atimo mang'eny nikech aonge gi teko mar timo. But diaria moko 3-4 nitie samoro ma kawuono gweng'wa kacha chiemo gi nyinga. Kayudo ka ng'ano kipande gi kore pa da mor kode. Nyaka idhawne. Oro nyaka iwuone nikech ing'eyo ni telo ni owuok e Rift Valley. Nikech mane kuma President William Ruto owuoke. So kanoyudo ka voters turnout tin. Nikech ing'e ni samoro Kenya wacho ni udwa biro yiera ma udwa ibiro yiera to widi wil ni kata gin nyaka gibed part and parcel mar yiero wuodgi. So it was just encouraging gi not temo mana jiwo gi mondo me sama giro Kenya dhi yiero William Samoei Ruto. To gin gimoro amora gi dhi yiero kochopo saa debe tin ni koro Kenya yiero Ruto gi dhogi gol kipande ni mondo yier go William Samoei Ruto. Oro ere kuchi. So no nyiso gi ni kata ko dok yiere to dok yiere gi kura ok dok yiere gi dhok ni ma wuodwa. Emo no temen kata wan wanyiso jo luo ni kik wabed ni wadhi yiero Ruto gi dhowa. Wadhi dok yiero Ruto gi kura gi kipande. Okay. Yes. What do we bang'e